Jahera maru piny gimano mar mbaka oromo Nelson Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Kawuono dange motuo gi manumu. Ahinya ahinya kaluwore kod romo mano mar Jubilee. Ineno kanyo romo osechako. Kiwinjo ka Nini Kega ma bende en jaod bura mayala. En bende owacho kanyo ni en bende en jagoro maduong' mano mar Jubilee. Oramo ni romo no madhi timore odiochieng' ma kawuono mano political rally. Dibed ni mano aneno kanyo en romo wa siasa. Matimre maybe kwachako background. Nintiere kweth ariyo mantie Jubilee. Moko motelne gi Kioni ma en Secretary General, ten gi party leader mare, mar Uhuru Kenyatta, to kweth moro en Nini Kega ma en Secretary General, to party leader mare en Sabina Chege. Koro jogi ok giwinjre. Mimi neno ka kweth motelne gi Uhuru Kenyatta gi Jeremiah Kioni nolando kawuono ni dhi bedo NDC. To jomoko gi to notamre ni mano ok bed NDC nikech processes margi ok notimre maber. Emomiyo neno ka koro kweth motelne gi Nini Kega ni. Gin giwacho ni mano is a political rally but not a political national delegates conference. Nikech ingeno differences make political rally gi national delegates conference. Nikech national delegate conference en gimokete e pen chik margi mar kaka party. To en gik ma chama political party and the office of the registrar gimoro amoro mowuok kucha en gima guide gima timre e political party no. Lakini rally to en na rally ma ji wuoye